George Bati. Weche manyien mago imore chakore sani ng'isi ni tiere wach mar masira. Jang'wen otho e masira mar ndara motimore gweng' ma Kogweno machiegni gi chiro mar Akwaro e apaya owuok Kendu Bay kochomo Kisumu e kaunti ma Homa Bay. Masira notimore odhiambo ma kawuono bang' nyamburko mane rik owuok Kendu Bay kadhi ne mapiko gi katoke chobayo yo makone utimo johala gi jowuoth mane ni e geng ndara. Karachiel notho kanyo moko adek to wito ngimagi kamores ngimagi e od thieth Meru. Komanda mar obila mar Lydia Parteye oyango masirano ka owacho ni ji 7 mamoko mathothgi gin johala oring godo e od thieth maduong' ma Homa Bay County Referral ka ngimagi ni kama rach. Mano masira motimore Nyakwaro magodhiambo ma kawuono, kendo wamedo kwayo chang mapiyo ne jok moyudo hinyruok ka joma bende owito wedegi wakwayo negi kwe mar chuny gi hocho makende kinde ni mar masira. Wadhi nyime Nyakwaro